Serengo bende kwayo mar mondo mi tim nonro makare nyakwarom Gajwang' kotenre kod mano. Bende EACC mano duol makido kod mibadhi bende osechako timo nonro kotenre kod wach mago mag jotije e kaunti ma Siaya. Piny ma bende ng'at nyalo penjore Owalla kintiere e kaunti ma Kisumu. En ni e kinde mane ilando tije makamagi gin thuolo adi manolandi bende noketgi e yo ma uhianga nikech kilando tije e kaunti oja pedhgi e gazet. Na gin thuolo adi ka nyaka sani ka jata tije mako jolo kako wache e kaunti ma Siaya mano Wilfred Nyagudi wacho ni ji 502 ne ondike to ka ne gitimo nonro giango ni 382 gin jotije manyawawa manyiso ni 120 ema gin valid gin jotije mowinjore ondike e kaunti no 120 gin to na giyudo tich e yo machal nade ng'ene ma ng'ato nyalo penjore Owalla. I thought on a penny maber because truth Siaya County nolando tich 2023. Ji 502 manyecha oyudo tich wach health kane ne tijgi ne koland. But gimowacho en legitimate expectation margi ne omigi tich. Nikech Sharon tie ji moko mane tiyo i board a contract. Koro in their mind ne ging'eyo no gibedo regularized mondo koro gibed permanent kech ne already giserve facilities moko. Jomoko nyingi ne ni board notimo interview to ne in their mind ne giparo ni koro board replace ji koro giyudo opportunity mondo gibed jotich makare. But gima manyalo mako dhoggi Sharon en ka jogi duto 502 odonji same process tikao 120 iwacho ni 120 gi gin gi ler to 382 gi chido nikech gionge godfather nikech tokao pesa gi Mheshimiwa Tiato ong'eyo very well ni Siaya nolando tich 2023. Ong'eyo very well ni sami post ji i facility mare onego be no ng'eyo no ne giketo budget kata giketo budget. Sharon, labor laws are clear. Kikao ng'ato botiyo ni bokalo dweche 6 kata onge contract mani consider kaka jatiji, especially in government. So nyithindo matindo gi sirkal otiyogo yo makare. To kirangi dog chien kacha employment ma Siaya osebedo gi chachni. Aparo higa ma 2023 no natero Siaya government i court iwach recruitment ni. Mheshimiwa Tiato ng'eyo very well kata mana higa no nitie ji manomi barua mane kodhi interview. Nitie jo mane odhi interview bomi barua tok no mitich nyaka kawuono. Mano ne kagitime hearing bigi yud nto mibadhi no chopo kanye. Onego bed na assembly konyo aka. Malario okonego bed assembly oken investigating body. Onyalo investigate mana power ne up to the limitation ma power ne, but authority mar authenticating document and mar DCI katago ethics and corruption. Gima assembly adotimo ad cross gisosa on board mondo megi report mondo giwinj kuom board giwinj kuom joma wonjre kanyagudigo giwinj from CC health giwinj from chief officer health kapod ka gichako wacho ni gidwaro nyithindo gi mondo kel papers gi kech gibe gi ng'eyo gima notimo. Assembly nyalo act on swamoto maonge ni nyaka gi submit nyithindo go submit papers kech kama Mheshimiwa Tiato wacho maber no kata usigu clinical officer onge pharmacist onge. Man alone is enough to summon jogi mondo explain without waiting for papers because process mwatimo en ma staya nyithindo gi mondo gi all gluo haki gi kech kwa kao ji 502 to kao 100 gupiare mwa yien unu beduru
to mokwongo kata na budget no Sharon onge kata maji mechepe ariyogo dwaro gima ng'eyo no health department ne dwaro staff per day. Koro mibadhi mantie ni meno mi wachopo kama wachopeni. But wawacho no ka nyithindo gino yudo tich ne county oketo omigi tich, omigi barua mar offer letter, omigi appointment letter, gibedo deployed, gibedo received kuma gidhiye. But in their mind, they have legitimate expectations ni giso yudo tich. To gima lich en kuom gimoko ouso nyaka lopgi mondo yud tijigi. Moko ouso giki mang'eny mondo yud tijigi. To ok en gima wendo kuom assembly. Ging'eyo kech gidak kuondgi. Koro ka gin representation, onego bed ni giso samon migepi nigi, bigi winjo duondgi, bigi samon nyaka governor. Kitapao migi masamon nyaka governor. Mondo gini onge kore matut. By grilling nyithindogi, nigi bi achiel kachiel, is traumatizing them further. And moko be uluor, no wadi wachana igidhi timo ginade. Ng'en assembly ko samoni ni ibiro ng'ata achiel explain. Aparo ne en intimidation. Makaber to gi samon joma notimo gigi. Nyithindogi giso ng'e their problem. They can ask them to submit gigo, not necessarily original copies, but gigo go submit their photocopies to the assembly. Kataka get satisfied, but assembly can use gi grill jonge. But gimono gidwa grill nyithindogi achiel kachiel. Taparo no en gimoro ma gidwaro harass nyithindogi for no apparent reason. Kisomo mingato nyaka employment number. Sharon, on 30 June, there was a deployment letter Manobedo issued with the Department of Health. Manyithindo gi nyingi gintie mobero moko bero transferred. Koro ani transfer nga manyawawa according to Nyagudi. Aparo Nyagudi ni also overstay, but in pinche don jiwiye. Tapan assembly be protected, maybe utimo nigi hatchet work. Eyomiyo okagenyal mule. Aparo no ken kama sirkal tie maber. Nyagudi koro ne dala kata ketimo nonro ni. To kapod gintie office to wawundre iwachni kit nyadier nyakwa wachiel kamano. Mana penjo mabende ipenjo Owalla